Nyakoronga jwang dakika na ngwen tok sa uchiel mar odiochieng machiegni wadhi nyime gi twak marwa wadonge matin ne dakika 40 mar mon mwatek twak makama. Adar mar mondo mwawinja na pacho ganda mawuok e counties mopogore opogore. Wawinj kanyo county ma Migori bang'e oluwe kanyo gi county man ma Machakos. Lek ber nikech gimoro amora ikuongi bedo gi lekne ekobedo. Ne wachien kucho ne wachako gi lek mar Vision 2030. Vision 2030 wadong giga matin na 4 to wachopo Vision 2030. To sani bende ni wachako neno ka Vision ochako biro 2060. Ber isipokuwa wasego kang matin e Vision 2030. But nitiere weche mang'eny mapok wachopo e Vision 2030. E seche mwawuoye nineno kata ka lakteche wa ong'any e weche mag osiptende ma e kor gweng'. E seche gi raia ma kawaida ma hinyore. Kendo yudo ka samoro ngima woko wawito moko nego bed ni wawito nikech samoro jo chiw thieth onge kaluwore gi weche manitie. Koro wakwayo ni Vision 2060 to ber, to kata mar Vision 2030 onego time magi maksanie kodong' higa 4 to wachopo Vision 2030. Nok onego wabed gi ng'anyo mag lakteche. Iwinja, nitiere nderni e piny moko nyaka makoro nok onego bed ni pod bedo ni pok olos sani to Vision 2030 kane wachake. Weche ng'eny sani wawinjo nyaka weche mag Singapore onego bed ni wadhiye. Ber ero Singapore warieyo gi Vision 2060 kata ka Vision 2030. But nitie weche mang'eny ma pod onego lesi. Koro an akwayo sirikal lek to ber to teme kata koleki tikuongi chopo lek moko to moko bende chako. 2030 ni kaneno maka ng'eny gik moko tenga pok otiek gini maber. Koro nwagombo ni gikuong gitiek ma kopo wuoye mbele kech onge kaka wadhi e Vision machielo to Vision 2030 ni to pok orumo, gik moko pod otenga. Lokruok pod onge, pod